Dhialo odiochieng' tuo mar sukari kata World Diabetes Day, jotuo mag sukari e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak ewi nok mag yedhe mag tuo sukari e osiptende mag sirikal e kaunti no. Jotuogo dwa ni sirikand kaunti ma Homa Bay oket yedhe mag tuo sukari moromo e osiptende mag piny owacho mondo giyud kaka ginyalo konyore. Giwacho ni giketo mana genogi e sir mag yedhe ma giyudo kuom riwruok mar MSF ma bende konyo mana osiptende manok kende e kaunti no. Jotugo mane oloso e kar chung' od bura ma Homa Bay Town okoni thothgi tiyo gi pesa mang'eny mar wuoth ka gidhi omo yedhe mag sukari e kar od thieth ma Nyalkinyi gi mano ma Marindi ma MSF chiwe yedhego nono maonge chudo. Katelo mar MSF e kaunti ma Homa Bay to oyango medo mi tiyo kanyakla gi sirikand kaunti no maneno ni jotuo ma kamano yudo resruok e weche mag thieth. Ndalo mokwongo mokwongo naluorga nikech naneno ni abro bedo kachuora kendo naywak ahinya. Lakini nyocha machiegni ka nokel yath manyien, ok en yath manyien, en nobedo improved. Nokel sindan e kalam, sindan mathin ma kata kichuorigo ok iwinj lit. En mosebedo ka koro atiyo kode nyaka sani. Jomoko a mabor kata Oyugis, jomoko a nyaka Suba kocha. Koro ing'e ni ka iti gi transport nyaka Marindi ka to ng'eny. Ema nakwayo akwaya ni ka sirikand gavana ma Homa Bay nyalo yie to wang' ni ka gidhi go budget, ka higa manyien ka gigo budget to giparie jotuo mag NCDs. Homa Bay kata Kenya mzima jogo winjo matek. Problem mwa face en aena achiel kuma wayude yath nikech Rangwe wantie gi facility to facility ma Rangwe onge yath en mana Marindi gi Nyalikinyi. Koro chuna na travel from kuma antie Rangwe kabiro Nyalikinyi manyo yath. Koro kwayowa en mana ni ka county government nyalo keto facilities ma wantie go machiegni. Up to October 2025, we have enrolled more than 2,600 patients, of which 30%, that is 780 patients, are living with diabetes, and 42 patients have type 1 diabetes, while 738 patients have type 2 diabetes. Wadhi e kaunti ma Siaya kama ndalo ariyo bang' od bura mar kaunti ma Siaya puodho paro mar chik magero tayo ratich mond liete. Moko kuom mond liete e kaunti no